Amoso nyakwar Ramogi ni oyawre okinyi makawuono ka wadonje twak madhi nyime sani marango kaka grade 10 ok ochopo e skul atamalo 100%. To ang'eyo ni jalony motelona Dr. Juan osewacho ni maber kaka sirikandni gi sirikende mokwongo nyime kanyo nosetimo chenro mar neno ni nyathi ka nyathi mowuok e grade 9 donje grade 10 donje senior school. Ma transition onego bed ni en 100%. Mak mana ma Nyasaye okawo. To winjore ni thoth nyithindo pod ni oko, to gin oko nikech confusion manyocha obet e yiero skunde ma bende wasewuoye gaming'a, to kod mar ariyo koso omenda ma michulo go school fees. Adiera mar Nyasaye en ni wase bedo kawa penjo value mar basari ma wajumbe nigo, to governor ni kode, to kia woman rep ni kode. Koro wasango basari maka no choka dichiel to chul dichiel gi sirikal mamalo, to be ok diyud ka nitie nyathi madong' oko. Koro kapo ni jo siasa maloso chike mag basari gi nyalo yie mondo gol basari e lwetgi, nikech basari giloso mar go siasa sani, ma ng'ato ka ng'ato oketo dignity mag nyithindo gi jonyuolgi e pap. Iriedo ka dhok midwa nyiewo e chiro, imiyo check mag siling 5,500, to magi pesa ma inyalo chul straight, itero ne school, to school yudo ma ok kel wich kuot ma sani dhi nyime sani ni. Ang'eyo ni kochopo in 2 or 3 4 weeks nyithindo bro mana bed nodonje school te, to wich kuot ma nyathi osethagore go kamanyo school fees ni en gima onego bed ni wagolo e lwet jo sirikal. Mano e kaka anyalo chako twak kama kawuono osiepna. Erokamano ahinya. Dr. Juan, kama irange winjo kata sigana mantie kacha achiel kachiel, nitie sikunde ma kata kiyuak ni ero